weche umbende ubedi konge eno pet mor mosiko wanawer gi Yesu wendo chowen usagi nyaromo hallelujah maler wamiyo Nyasaye duo wewe manade yatewa wewe peo manade tudake pare wewe tabole adera wewe peo manade kuji umerejete dhambi tena huko ulishatoka wewe jichunguze tena utambue ni wapi ulipoanguka imba usana na Bwana haleluya imba usana na Bwana haleluya. Erokamana ahinya iluongo kanyo ni Seraphic Family Ministers. Ero kanyo ni amini mane mabende koro rwako godo e kidieny mano mar lesson kaka nasenyiso chenro mar wuodh geno sabato mokinyi makawuono tarik 23 dwe mar 7 2020 to kod 20 to kod 2 kae kod Pastor Charles Odinde gi Jairo Dickson Duor mabende koro wantiere godo kae mondo mi wang'e anena ni to koro wach mabende koro wadwa lose kaka neno wang' jatheth bang' ka koro jomokadho noseng'eyo weche mathoth ahinya mano puonjruok mabende koro agodo ang'o mabende wadwa puonjore odiochieng' mano ma kawuono jakwa kanyo jayalo Pastor Charles Odinde mondo koro yawno galam. Wuono man malo wagoero kamano nikech ber chunyo opakoi kendo dendi nikech ng'won imiyo wathuolo nyadichiel wabed mangima tinendeni nikech ramari waromo gi nyithindi ma jowinjo gi joneno wuo kodwa wakadhe weche mapek ng'ato gi ng'ato to gima ng'e achiel nyalore kuom jogo moyie pandwa butipo ma nikech kanya ma konyruok ae chakoda nyaka watieki e nying Yesu akwayo. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Arwako udi machiegni ahinya kendo odiochieng' mar makawuono sabato ni mondo wang'e na puonjruok mano mabende koro wabong'eyo odiochieng' mar makawuono jomokadho nong'eyo sigol mar winyo ka bende nwapuonjore weche mathoth ahinya weche mago mabeyo kendo nwang'eyo nyaka lweny mane duong' mane nitiere thim gi Jo-Israel ne kadhoe kata kamano nwatieko ne kare Nyasaye bende nigi chenro make kendo ikadhe gigo nikech en mong'eyo kuma odwa teri ka odang'eyo ne kanyo koro neno wang' jatheth mar odiochieng' mano ma kawuono kendo koro kwasomo kae wach wich wuok ne buk mano mar Jo-Korintho mar 2:3 wesne 18 biro some kae loko machon bo some kae loko machon kapok some loko machon loko ma oketno e ndiko kae ni kendo waduto ka wang'wa oel wamiyo duong' mar Ruoth Nyasaye nenore ka wachal karang'e bende ilokowa e kite man gi duong' ma medore ma e tich Ruoth ma roho mano e kaka bende okelnwa kae to kwasomo bende koro e lokono machon bende koro ne kete ma bende koro winjore ahinya mano Jo-Korintho mar 2:3 wesne 18 wacho kamae wan duto ma waonge rageng'e wang'wa to wachalo gi rang'e kendo wamiyo ler mar Ruoth nenore kendo lerno medore ameda pile ka kitwa medo lokore machal kode mano en tich Ruoth ma en roho. Jairo Dickson wachno mabende koro miyo kowuok e buk mar Jo-Korintho kod neno wang' jatheth. Yes. Japuonjero kamano mokwongo go Nyasacho ni erokamano moyie mondo wadonji e puonjruok mar ang'wen kendo wago erokamano ni chokruoge madhi nyime mag kichni madhi nyime Nyasaye yie mondo abed Riat camp meeting kendo ka in machiegni gi Riat en machiegni kod airport kae ibiro mondo walam Nyasaye kamoro achiel ka watieko chokruok. Amen. Puonjruok mar ang'wen mana ka japuonj sewacho en neno wang' jatheth kendo neno Malolo TV gima jandik lesson gombo mondo meny kodwa en kaka wanyalo nenore gi kido mar Nyasaye kaka kido mar Nyasaye nyalo nenre e ngimawa kendo mano chutho e thor ma subject ma jandik lesson dwaro mondo wago mbaka e puonjruok mar ang'wen omiyo wacho ni neno wang' jatheth kendo king'iyo e lesson mari tibro neno ka nitiere gimogor kanyo to king'iyo gimogor kanyo no chalo kod dhahabu moseleny to koselenye to ng'ato nyalo nere yo machieko chalo kod kiyo ma ka ng'ato okawo kiyo to ogoye wang'e to nyalo nenore ing'eyo ni janeno Malolo TV pok inendi kata mana ni wuon kiye mosebedo kanyisi kiti koro jandik lesson gombo mondo wafwenyo diche makawuono en kaka kitwa nyalo nenre kata Kristo nyalo neno kitwa omiyo ndiko niya
ni kendo waduto ka wang'o el wamiyo duong' mar Ruoth nenore ka wachal karang'i bende ilokwa e kite man gi duong' ma medore ma e tich Ruoth mar Roho, manyiso ni Roho biro to puodhowa kata lenyowa kaka ilenyo mula, to bang' koselenyowa to kido mar Kristo timo nade nenore, nikech ogolo rageng' mantiere wang'wa aswa neno maber. Mano wach mokwongo. Wach mogik kabisa ni Nyasaye dwaro mondo opuodhwa mondo wabed maler kaka dhahabu. Erokamano. Jalo neno wang' jatheth. Japuonj moro ni Ami Kamakel okawo nyithindo otero kuom jatheth. Romro nyithindo somo fara kene magi jo CBC machon. Kae to otero kuom jatheth. To gitene gi jatheth timo. To gimono mako wang' nyithindo gi ni nomedo wang'o gini gi mach maliet sakasa. To nyithindo penje ni to kichango to wacho ni gino ko wang'e mochopo dhahabu to ka kete taneno rai. Nyiso ni kare mondo wabed jo Kristo tembe mwakadhe pile ka pile tiegowa, rieyowa, kae to gipiagowa mondo bed jomotegno. Wach machielo kila chaka duga fwenyo ni kare chandruok gi ok lich giterowa mondo achal gi Kristo e yo mano kadhe. Emomiyo dhahabu nyaka wang' mogik. Nyithindo gi ng'iyo to wacho medo wang'e no koni podi mochako med moko kuome podi. Kae to wacho ang'o momiyo nyaka nera e kiyo. Kare jo Kristo mayuak gi jok moko ng'eyo gi joneno nyaka wakadha mane ko bedo dhahabu maler. Kae to kwasebedo dhahabu maler no to Kristo nenore kuomwa. Koro Paulo wacho ni koro kane madak to Kristo dak e iya. Kendo koro kuom story no gima bende koro wayudo kanyo. Ni kare dhahabu kare nyaka mondo chop kumilo dhahabu nyaka beni neno. Nyiso ni mondo ibed ja Kristo original. Ne beni chalo kido mabed rangi maramo. Mari Yesu. Ko ngene ya dir Pastor Dean ja Kristo. Neno Yesu ko neni kaka kiyo. E kido machal kode Jayalo Dickson, e kido machal kode miwa book mar Jorumi 8:29 wacho niya. Nong'eyo gi chon kendo nowalo gi chon mondo olos gi machal gi kit wuode mondo wuode obed makayo kuom owete mang'eny. Erokamano japuonj. Kendo wawuok sabato dhiambo weche madongo ka achiel kuom weche mawuok go en ni dhahabu no ni medo lenye kabisa mondo kido onenore maler. Nyiso ni kaka japuonj mokwongo sewacho ni wakwongo wakadhe chandruoge moko mopogore to chandruoge ema puodhowa mondo kido mar Nyasaye onenre. Koro ka wadonje e chak tich Jandik Leson wacho ni kido machal kod kido mar wuode. Nyiso ni Nyasaye dwaro kido mar wuode e ngimawa. Nyasaye dwaro kido mar wuode e ngimawa. Mano miyo owacho e book mar Efeso ni ngimau kata kidou nyaka chal kod ngima mar ang'ono mar Yesu Kristo. Emomiyo e book mar chakruok 1 wesne 27 to wadwanyo ni kar chakruok Nyasaye nolosowa e kido machal kode. To kata kamano kido no osenywandore nikech richo. Nyiso niya kak sani Nyasaye ng'iyo kido manochwe machal kode to kone kido no to gombo mondo kido no timo nadi obedie. Emomiyo kata doko ne wasewuok Eden to pod gombo mondo wadwokwe Eden. Eden ma Nyasaye gombo mondo dwokwa en Jerusalem timo nadi Jerusalem manyien. Koro miyo in kaachiel kod an nitie gima Nyasaye dwaro kuomwa. Mano wach mokwongo. Wach mar ariyo temo gik en ni gima ong'ere maonge kiawa moro ni waduto wasebedo jomibadhi nikech richo. Kendo adier waduto warem e kom duong' mar Nyasaye. To gimoro achiel mamoro en niya Yesu Kristo nobiro nikech an jaketho. To nikech nobiro Koran kod ratiro na nyalo chaka dog Eden me Jerusalem manyien kendo. Chakruok 1:27 wacho ni kamano Nyasaye nochweyo dhano e kido machal kode. Karo chwewa e kido machal gi Nyasaye. To namba 2 Paulo koro kelo pogruok Jorumi 8:29 loko machon wacho ni gine joma noyiero chon ni oketo bedo kido mar wuode mondo wuowi obedo wuowi maduong' e kindo wetene. Kodo bedo kindo wetewa ma en Yesu wadwa maduong'. En nyaka wachal kode. Jandiko okelo weche moko ka picha nokelo ji stadium. Jo malaika kocha gi jo maler to koni oketo jachien gi dhano. Kaito oket goane pigano kaka jogo chal king'iyo gi. Gipogore abijo ka Joseph wacho to pogore kodu kaka odichieng
gotieno. Koro miyo kitwa nyaka bedie manyalo miyo wachal jo Kristo, to molo namba achiel kwa ng'eyo no chwewa e kido machal gi Nyasaye. Suchwane mar Nyasaye. Gimokethowa momiyo ok chal jo Nyasaye en richo maneiwa. Emomiyo nyaka wang' richo ni kuoma kaka wang'o dhahabu, mondo ka polo ng'iyowa e kiyo to wanere ka wachalo go wadwa maduong' ma en Yesu. Amen, amen. To kata kamano nitiere yo machielo, kit Nyasaye hie no nyaka chak losi kendo. Amen. Joka dhano. Amen. Luor mo Nyasaye, luor mo Kristo oriwore maber e kido mar joge. Desaro weje selenji waete mabene koro lero. Amen. Amen. Temo wache e yono makara ahinya. Amen. Wang'ene kanyo odiochieng' mar tich ariyo kapok wadhi yweyo yie ei mach mar puotho. Mach moro mar puotho cha. Koro yie. Ere kaka yie onyalo bede mach mar puotho kae. Osebedo kwa ng'eyo wach mar mach kaka wagiwe siewe gene. Osebedo kwa ng'eyo. Koro yie ei mach mar puotho ja Elixon. Japuonju okwa dak e piny maber. Kendo wadak e piny ma mondo ming'i kido mar Nyasaye kuomwa ten nyaka wakadhe mach. Manyiso ni onge ja Kristo kata achiel ma pok okadhe mach. To waduto an ka achiel kod jo Kristo duto kadhe mach. To majno ema puodhowa kendo ketwa machiegni Nyasaye. Winje ni gima Jandik Lesson wacho kokalo kuom jatich Nyasaye manodak e piny mar Uz, kendo muma wacho ne en jal mane kare ei piny mar Uz, ne iluonge ni Ayub. To kaluwore kod buk mar Ayub 23 verse 1 nyaka 10, to Biblos wacho ni Ayub ne kadhe e chandruok. Kendo ondike e buk mar Ayub ni Ayub nodwoko niya, podi adagi adaga, kendo aywak nikech Nyasaye ema ahinya. Ok anyal weyo maka chor, mad bed ni ang'eyo kuma dayudie Nyasaye, kendo ni ang'eyo kaka dadhi ire. To da wacho wechena e nyime, kendo da mulo weche duto ma ochwakorago. Adwaro ng'eyo gima da wachi, kendo kaka da duoka. Winja ndege ma Jandik Lesson owacho, gima Biblos ma Nyasaye owacho, ni da bed in, da dhi Ruoth Nyasaye, to da ng'ise ywakna, da ng'ise chandruokna masebedo kakadhe. Wach namba 1 monego bed ni ja Kristo ka ja Kristo bedo gen niya, e sa asaya mokadhe chandruok, to ringo dhir Nyasaye mondo kone ywakne. Emomiyo Ayub wacho ni ang'e kama Nyasaye nitie, to da adhi mondo apimne chandruokna. Emomiyo Niko wacho niya, ni kata mana e chuny chandruok malich, Ayub pod nogeno mana Jehova, kata obedo ni ang'o matimore e ngimane. Omiyo e yie e mach mar puodho, Ayub noyie mach mar puodho, to nogeno nitie Nyasaye mabiro rese. Pastor, kata i mach mager kamano Ayub to dhi oyie. Nitie lweny mager e kind adiera gi mudho. To wang'eyo ni lweny ni en e kind Kristo gi ng'at marach. To kata kamano Ruoth dwaro joma jochir. Jandiko wacho ni en gimoro achiel bede lweny, to en gimachielo mondo kik ne kata mana jolweny koriedo ni lweny. E yo machielo wacho ni mae gima wan kaka jo Kristo warakore godo. Aneno history mar Gideon chien kucho, kokawo jolweny Dabal 30,000. Kae to miya moro ahinya wacho namba 1 ng'amuluor odog kanyo. Kae to polo kore yawuoyo ting'o ma yawuoyo dok. Kadi nitie jomoko wan ga lweny ka to gin ngoche, gidok pacho. Ai kono gini oyo koro Nyasaye kon jogo pod ng'eny kete gi modh pi. Jomotimo kama dhi ma ji jodong 100 kende. 100 from 30,000 to 300. 32,000 to 300. 32,300 kamano. Nyasaye ma jang'wono nigi weche moko molose kit ngimawa. To jandiko wacho niya, mondo wabed jo Kristo sani wachunga ka Ayub. Tingana Ayub ofwenyo niya, ni ng'ama hinye ni en jachien kokalo kuom lwet Nyasaye macho mana ng'eyo kuma nyalo yudo Nyasaye ni. Kare jawinjo gimondo gwaywagi en ni ka sama chandruok odiyowa to wang'e Nyasaye. Kae to Ruoth dwaro joma jochir. Ei ji 300 cha bedi dong'ie koso 32,000 cha didogi. Kae to joma nodok Nyasaye notimo ng'wono ma joma tin gi nolol lweny. Kare polo kutare gi joma ng'eny. Tiende ni an gi in
polo thagore kod chunyi ng'at achiel. Chung motegno, crucibles, chandruogegi, to obiro kadhe pile ka pile. Kendo gibirumo nyaka Yesu duogi, to gikonyo mondo obed motegno. Kaeto Kristo kosebede kito moko neno kaka kiyo, to wan gi teko ni wanyalo kiny nikech kae ne motelo. Nandonga ne yine to yie mari chalo nade e mach ma bende kore timo godo puodho. Nwaseng'eyo kanyo ni kare ntiere mano mar puodho. Yie mari chalo nade? Bende chalo Ayubu kose chalo nga? Mana bende koro oteru waegede yie mondo oduog wang'e kanyo to weche Yesu mogik ne chalo nade kata weche Yesu mano mogik kotene kado puonj bende koro wayudo e odiechieng' mano ma kawuono. Waya mi ka iwer mar kanyo Arnold Juma mowero kanyo ng'uono Yesu, ng'uono mar Yesu chalo nade? To bende nyalo konyowa e mach ma samoro bende koro wakadhe. Koduogo to mano wadhi nyime e chenro ne mar wuodho geno kidieny mar leso. Hallelujah, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Wewe, manade, nyathewa wewe piyo, manade, tudake pare wewe thogone, adera wiya wil piyo, manade. Imekuwaje umerejea dhambi tena, na uko ulishatoka, wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Hallelujah. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Hallelujah. Erokamano ahinya Arnold Juma penjo ni kare de bede ng'iyo pesa. Kare an de onge ng'uono ma kamano bende koro dayudo. De ng'iyo somo, de ok ayudora e list. De ng'iyo ang'o, de ok ayudora kamoro amora. To ng'uono ma Nyasaye ok oyiero en notimo ng'uono ne ng'ata ng'ata. Mano bende ma koro puonjo bende koro wae kanyo ni yie ei mach mar puotho. Nyasaye ok ng'i nang'o, sombi ok ong'i mwandu, ok ong'i ang'o. To bende mana kiyie kuome kod timo dwach. Koro wadang'i anena weche ma Yesu mago mogik ka pok ne wadhi e break ne wang'eyo kanyo yie ei mach mar puodho kendo jo stocha Ayubu kanyo momiwa godo example. Weche Yesu mogik. Yalo Dickson. Weche Yesu mogik. Erokamano japuonj wago Nyasacho, erokamano e tich adek nono weche Yesu mogik. Kendo Biblos jandik lesson wacho ni Yesu ne ni Jerusalem kendo nochiegni kod tho kaluwore gi Injili mar Mathayo. Mano miyo e buk mar Mathayo ka Yesu pok onindo to wacho weche moko e buk mar Mathayo 25 wesni 1 nyaka 12. Kendo en story ma wang'eyo kendo en ngero mwang'eyo. Yesu nohero puonjo e ngeche ahinya. To ngeche manupuonjogo ne gin ngeche manyiso pinyruodh polo. Thoth ngeche mane Yesu tiyogo ne gin ngeche machwalo machiegni kod pinyruodh polo kendo nyiso kaka pinyruodh polo biro chalo. Mano momiyo kogolo ngeche mar nyiri 10 to 5 ofuwo to 5 ne timo nade ne riek. E mariegi mogi pong' kod teko mar Roho Maler. Mar ariyo ne gipong' kod gimiluongo ni mo. Koro moni ema jomoko oseketo kaka Roho Maler. Kendo nitie gima jandik lesson agombo mondo mi wafwenyi e buk mar Mathayo 25 wesni 1 nyaka 12. Ang'o ma jandik lesson ne dwaro mondo wafwenyi? Nogo mondo wagol kido mar Kristo e nyiri 5 mane riek. Mondo wayud kido mar Kristo kuom nyiri 5 mane riek. Ere kaka ne wanyalo yudo kido mar Kristo e nyiri 5 mane riek? Nyiri 5 mane riek ne gin kod mafuta. Kara mafuta maseche moko wasebedo ko wacho no chung kuom Roho Maler ne ochung kuom kido men kido mar Kristo hie. E omiyo gima jandik lesson agombo mondo wafwenyre niya. Ni ji mathoth osewuoyo kanyiso ni ma en ranyisi mar Roho Maler. Ka achiel kod jondiko mamoko kaka Sister Wife yie wach makamano, to kata kamano owacho ni mano ni mo en ranyisi mar kido kendo ni en gima onge ng'ato manyalo yudo nwa mak mana Kristo wuon. E omiyo ng'ama nyalo yudo nwa mo mwanyalo bedo go kwarito biro mar ariyo mar Yesu nikech ondike niya ni bedru kurito. To ka urito kamano abiro pong' kod teko mar Roho Maler. Teko mar Roho Maler obiro nyisowa kido mar jawar. To kido mar jawar kwa wuotho go to en niya ka ng'ato nenowa
to ni Yesu Kristo. Erokamano japuonj. Obed kiyo mondo ne Yesu Kristo kuoma pastor. Ingen Yesu puonjo Stephen puonjo ngeche ariyo. Ngero mokwongo en mar nyiri 10 to ma bich riek. To ngero machielo en mar rombo gi diel. Rombo gi diel. Yo wacho ni ani obiro biro kobiro mar ariyo to opogo rombe gi diek. Kae to wacho ni rombe bar korachwich to diel bar koracham. Kae to kono rombe gi oloko gi ji niya donjuru e mor mar wuora nikech namba 1 kane an duk numiya lewni, kane an e jela nulima, bende kane adenyo numiya chiemo, kariyo loya numiya pi amodho. Kae to gipenjo ne in kanye, to wacho ni gima ne timo ne ng'at matin cha ne timona. Tiende ni gima gino wuoyo kuom fupi en the word hera. Ka Yesu puonjo to puonjo kuom hera. Weche te luorore mana kuom wan hera. Te chik mopuonjo mowacho ni her wadwa kite mang'o kaka oduon kichudugo odugo ndika jantu ere kaka dwa kiti Nyasaye mapok ineno to ng'amo kine ng'ami neno to kitimo ing'eno wuoyo gi jomoko makata wadgi kumosrego awuoyo gi mama moro makata nyieko kumosrego polo kweri kawuono kitinde kumwantie kokadho kuom puonjini ni ok diar Nyasaye mapok ineno to ng'ama ineno to kihero emomiyo Yesu biro rwako wacho ni to donjuru koro mondo cham gikeni ma ikonu nikech kana kwamo ne ukonyo ise konyo ji adi ndalo mapenjo rachni kendo aneno chiriel bro buti kanyo gi nyathi kich mokwamo te lenga timie gimoro nikech jawar biro obiro pogo rombe gi diek ka okitang'. Kanyo bende koro bro ng'eyo godo kanyo to jomage ma bende riek. Jogo mariek odiochieng' mano matich ang'wen Jal Dickson koro ma ong'eyo jogo mariek. Japuonj erokamano. Jogo mariek gin jok mayuak kaneno gik matimre e bwo wang' chieng' kae ka gin gik ma mono gi dwaro ma Nyasaye. Kendo achiel kuomgi yie namra nonie kodi Daniel 12 wesne 1 nyaka 10. Kendo Daniel kandiko to Roho ma Nyasaye ofwenyo ne gima biro timre ndalo giko. Emomiyo Daniel obedo ka janabi. To Daniel oneno gimoro. Kendo gik ma Daniel noneno ni e ndalo giko chandruok nobedie chandruok mane pok obetie chakre chwech piny. Kendo neno Malole TV sani pod in maber. Gadier pok ikadhe e chandruok. Chandruok koro eka biro. Nyasaye noyie kata Nyasaye noyie oweyo mondo Satan okel gimoro miluongo ni corona mondo piedh mana piny matin. Koro maduong' biro moingo corona manobiro. Maduong' dhi biro moingo corona manobiro eka Yesu duogo. Emomiyo ndiko wacho niya e kinde no malaika maduong' miluongo ni Mikael marito joru biro thinyore. Enobed kinde mar chandruok marache moloyo kendo mapokone nyaka ne ogendni chak bete piny. Ka kinde no chopo tibiro res jowu duto ma nyingi ondike e kitap Nyasaye. Koro nitiere wach maduong' magombo mondo ajiwigo niya ni jogo masani kawuono obedo kod mo, jogo ma kawuono obedo kod teko mar polo omedo manyo kido ma Nyasaye. Gine jok ma polo kwano ka jok mariek nikech ang'o negi riek emomiyo negi manyo mo manegi nyalo bedo kodo. Asto wacho niya jogo ndik nying-gi e kitabu ma ka ng'i buk mar Malaki 3:16 to Malaki wacho niya ni kana neno kitabu moro matin ka Jehova ndike nyithinde. Koro gima gombo mondo ajiwigo jogo mariek en niya ni to bende mopogore gi ma ni jogo maricho ok nowinj wechegi to mana jogo makare kende ema obedo gi ng'eyo. Igen chalo gima koro piny rumo mi wacho ni jomariek ipogo gi jomofuwo. Kata kacha wacho ni nyiri mariek gi nyiri motimo ang'o nyiri mofuwo diek gi rombe. To koro fweny 22:11 ndiko weche madongo ahinya. To 10 wacho ni bang' mano malaika nowacho niya kik ileng' gi weche mokor mane kitabuno nikech kinde moketi osemang'o osechopo. To 11 koro wacho we ng'at matimo richo matimo richo kendo ng'at mochido bende mochido. Kae to wacho ni to ng'at makare obed makare. Tiende ni koro ing'ado when enough is enough. Ng'en polo osemiyowa thuolo mondo walokre. Kendo wachien kocha kwa wacho ni ipiedhowa kokadho kuom andong'e mokadhe emomiyo nyaka chal gi dhahabu to moloyo kwa reflect kido kaachiel gi sura mar Yesu. No puonjwa chien kocha ni Nyasaye ochwewa kido machal kode. Koro ka orome to wacho na oromo. Ing'en nitie jomoko ma samoro ok bidhi e polo nikech gin magihero. Dho thuolo to miwa kae to Johana tieko kocho ni oromo. Enough is enough. Ng'ama jaricho
obed jaricho, ng'at maber obed maber. Tiende ni kare dhood ng'uono ibiro lor machiegni jawinjo gi janeno bang' kosekadhe chandruok. Kik wathagre nono ka iloronwa oko nikech jomoko nitie mawacho ni yie thogo gik go. Isea mabor jinga maka matek dhoot kiloro to wabede iye wacho ni to donjuru jokama musethagure piny to koro chamru gi ken ma Nyasaye oloso. Buk mar Ngeche achiel osabiro bende wacho ga ni Yes. luoro Ruoth Nyasaye chakruok mariek. Kendo samoro nyalo bedo ni ei ndiko ni jogo mariek gin mana jogo mariek nikech gin gi ng'eyo mar gik mabiro timore e ndalo gikone. E kinde mar chandruok kaka ochako fwenyore. En gima kawogi gi wuoro ahinya to kowuok kuom nono wach ne gibedo to kod ng'eyo kuom biro mare. To maduong' moloyo ne ging'eyo mor mane nyalo miyo gi thuolo mondo kinde mar chandruok machal kama mondo puodhgi kendo koro mi gibed maonge chilo. To joricho e yo machielo mopogore ahinya ne gin jogo ma wigi tek e ng'anjo margi kendo ne gimedo mana timo richo. Wich teko mane wacho bende koro kido mar oganda ma jose ng'eyo koro jogo mariek koro kido mar oganda ma bende koro watieko godo. Japuonjero kamano. Iwacho wach maduong' e jogo mariek. As ndik lesson penjo ni kara jogo mariek onego ng'e ang'o. Gimonego gibed en ma kwano rieko mar piny nono tiend ndiko maler e yo matut. Yani kwano rieko mar piny ka gima nono. Asti nono tiend ndiko ka gima nyalo mi konyruok ma ngima mochule nyaka chieng'. Wach maduong' ahinya. Koro yiena mondo wanon kod buk mar Efeso 4 wesne 11 nyaka 16 e kido mar oganda. Kendo muma wacho e buk mar Efeso 4 wesne 11 en ema ne opogo mich ni ji koyiro ji moko mondo be joote, to moko johul wach moa kuom Nyasaye, kendo moko jolando wach maber, to moko jo Kristo, to moko jopuonj. Notimo kamano mondo mi jo Nyasaye duto obed joma ong'eyo tich konyo ji, kendo tich gero ringre Kristo. Nyaka chop wan duto wabede achiel kayudo nikech wayie kuom Wuod Nyasaye, kendo wang'eye, eka wanabed joma otegno chuth, kendo wanachop e rang'iny mogik mar Kristo. Koro ok wanachak waber ka nyithindo mayom mar mayamo mar puonj moramora uko kendo tago. Jandik lesson owacho wach moro mangima ni Kristo menie kido monego bed oganda duto timo nade kopo. Nobedo kaka jal manobedo kaka wuoyi maduong' kaka ne wasomo chien. To kosebedo kaka wuoyi maduong' to Kristo no ne dwaro mondo warit chikene. Onge ng'ama Kristo miyo mich mare kokorito chike 10 mag Nyasaye. Kokorito chike 10 mag abimba mag Nyasaye. Nyaka ng'ato rit chike abimba mag Nyasaye. Japuonj Jesse, ok inyal bedo kiwinjruok gi ng'ato e dalane ka idagi rito chikene. Ok nyale. Emomiyo ng'ato ma Kristo miyo mich mar hulo wach, miyo mich mar puonjo, miyo mich mar timo gimoro amora. En ng'at modimbore morito chike adimba mag Jehova Nyasaye. To Kristo wuon ema konyowa rito chikego. Erokamano ahinya japuonj. Kido kod oganda emotiyo kogo. Jandiko wacho ni wer moro ne wero ni an Lwanda an chula. Tiende ni ng'ato samoro chopo ma koro bed Lwanda motegno kata obed chula, tiende ni odak kende, weche notimo kende. Nikech samoro nitie makoro kuchunya kriwri gi ji nikech gibiro ketho ber mane nitiere. But amora ahinya gi wesno mogik Paulo wacho ni kare koro e kanisa kuma dake cha. Kanisa kuma intieno gik moro ma ng'ato nitiere ng'ato nigi michne. Tiende ni onego tim mari kija puonj bed japuonj, wapuonjo ka. Kija yalo bed jayalo, jawero bed jawer. To problem mantie ne ya ng'ato ka ng'ati bro mi osimbo akodendu kako timo. Gima jandiko tamo stress ka ne ya Paulo kochopo Efeso to nyisogi kanisa duong' to en fuoni achiel mopogore gi fuoni mopogore to gigero ringruok achiel. Koro ja Kristo gi janeno wan gi ringruok ng'eyo gibede koro ginewa kuma gintieno de kata penjo de okwayudi kendo there was no need mondo wapuonji nikech dwa wuoyo kendwa. Ratego un bende un gi teko kendo kuwoge kanyo to bende waonge ka. Wan bende kuwaonge ka to lesson okoso. Emomiyo neno ka TV ni omiyo wateko mondo lesson ka achiel gi injili omed dhi e Kenya magi kuonde moko nikech ng'wono ma Nyasaye nikech jomoko bende nenowa. Wach mogik en niya kata do onge ka ido ka dwa kwamo nikech kuma de jogi winje de koro onge. Koro ng'ato tem tije, watimo tijwa, TV timo tijgi, jawinjo gi neno be timo tijgi. To wach mogik en niya
samoro chopo kumiyiero warruok ng'ata di kende ng'ata chiel kuma kuro achomo nikech ng'ama rach obed ng'ama rach ng'ama ber obed ng'ama ber kimako ng'ama dhako biro chopo ndalo michiwo go dhot atego ikri chon Nyasaye kotimo na ng'wono timo ni ng'wono ang'en sama donji nonere lakini kawuono to wan chianda wesmoro mane wasomo cha 15 notieko bet ni oyo wana bed jo adiere kwa wuotho hera mondo wadogi weche duto kuom Kristo en e wich kendo ringruok duto ochomore kuome komakore gi leche duto ma en go en ema omiyo fuoni ka fuoni tiyo tich kendo mano ringruok dongo kendo gerore kuom hera wacho bende koro watieko go kana wecho beta hiya Jaelo Dickson tieko no gala wala Nyasaye wuonwa mwero galala osipna agoni ni erokamano kechiber kamano kumokinyi mar sabato mare kamano kumweche madongo mipuonjre lesson koro benwa Nyasaye kikaw kido mari mondo ikete ngemawa mondo kitwa onere kuomi duong' teko mar polo bel kodwa kanyo giro duong' e weche te in Yesu Kristo ma jawar. Amen. Jaelo Dickson wacho ni Riat Airport Riat Airport ka in Kisumu to mano machiegni kod paw ndege kanyo ma bende koro entiere Jaelo dinde bende chomo Chianda High School sane wuok chomo mana Chianda High School pinyo yoma gozo pinya eno yoma Chianda School ma bende koro wan gi miso sabat kod modung mar secondary STEM akon wagwelo weche okruoge erokamano ahinya kendo koro tudruok moro amora mido tudri kodgi penjo moro amora kanyo utendo kod lesson med moro amora bende inyalo yudo gene makadho penye kanyo mondo mi tudri kodgi yono makare joma nyalo dang'ane na liet mokadho tong' en ang'o kete mana kanyo nikech ibro yude kae mondo nyisi ni to wes mage bende koro siro wach makamano adami kae wende ariyo kapok aduogo mondo mi ochak wadhi nyime kanyo Your Voice Melodies mawuok Kisii wacho ni neno litasimama wach Nyasaye biro bedo mana kosiko gimoro amora to biro bedo kakadho kod nyamera KMTC kwaya enendeni mago bende donjo kae chak warom kendo bang' thuolo machuok bang' wendego mondo mi wendego kaachiel kod ote magi mimedo oro abro somo bang' thuolo machuok. Amen. Kawarani teode mang'eny ade kaoka mwando de oka kono adio ono alos nukada kama ante umbende ubedi jasio konge eno pekmor mosiku wana wengi Yesu wena cho wenusagi nyaromo haleluya male kwa miyo Nyasaye duo wewe manade natewa wewe peo manade tudake pare wefama tagole adera wewe peo manade mimi kuji umerejelea dhambi tena na uko ulishatoka wewe jichunguze tena utambue ni wapi ulipoanguka. Imba usana na Bwana. Haleluya. Imba usana na Bwana. Haleluya.